Dual mochungne omenda gweko mag thieth mapacho kaendi mano endo NHIF. Sani koro okwayo oganda mar mondo mi ondikre kaka jokanyo mag NHIF mondo mi giyud mago magin ber mag bedo jokanyo. Maendi en wach manowachi kod Migosi Mwangi ma en CEO mar NHIF sama bende koro ne gitimo limbe kaunti endo ma Kisumu kane ging'iyo mano endo ber kendo ginyiso oganda mago eko maginyalo yudo kaka mago maginyalo yudo kaka githieth kanyakla koda ka resruok mamoko kokalo kuom NHIF. This new NHIF Act amendment is designed to support the Mwananchi, to ensure that we achieve one of the big four agenda of His Excellency the President, which is health for all, and as well as making sure that we're able to sustain and get to universal health coverage before the end of this year. Wale ambao tunaweza kulipa jameni tulipe. Hii kitu ni 17 shillings per day. Kwa hivyo wewe lipa kwa sababu unajisaidia, unasaidia bibi, unasaidia watoto na hiyo ndio ingefaa. Kwa hivyo my friends, UHC is an agenda that we want to succeed in.